Yweyo oganda pod ndikonwa achiel ka achiel kendo wamedo mana arango gi kae nyakoro moge jwang. Tiere ote madonjo kar ka som gi kae to bang'e aduogo wadhi nyime kod twak. Ruth ne chieng' wacho kama, technology to ber, dhano ema tiyo kode marach. Lakini mae to anono ka disadvantages dwa loyo advantages. Odhi miyo jok moko dong jobless, to mae nyalo nyayo maundu. Dang'ni mag paro gi insecurity e thurka. Penyna ka bende en bende en gi era koso en 100%. Alo to akano moja inako. Ngeni kanyo notieko to akanyo kod John Paul Okwiri, jatatije mar Konza Technopolis Development Authority. Mano ote mantiere kar kanyo ngaduoke waduto ka yudo thuolo mar timo kamano. Kevin Odhiambo wacho ni ero mosna osiepa mano mawuod dala John Paul Okwiri kone Jomoroni constituency neno chenro te ukinyi makawuono. Ero kamana nya kumutimari oro te kanyo John Paul. Jawarianda Jack wacho luo chenro. Joseph Okach wacho ni ndani ka Jack pod wantiere kode kar kachiel kachiel. Weche gi thoth ahinya mane warango kendo kano wadhi nyime kodgi en mane ne gigo chopo yo makare kaka inyalo jiw nonro mag oganda mondo mi adiero ne ni adieri mbui mwatiyo godo oyudo paro machal kod mano mar dhano miluongo ni artificial intelligence. Nikech magi to gin mana machine mantiere kar ka mondo mi giyud paro machalo kamagi, nonro mag dhano nyaka yudi e yo makare. Sama ne wane yweyo ne watu wakiwiye kanyo to sani koro wakele nyakora moge jwangi ne elela ni yudo nonro mago maga sirkal kata nonro mosekan kod sirkal bedo matek. Jono pia cha kodi mondo mi olose bed mayot nyaka mawuok e county. Nikech mokwongo gin nyaka dhok mwawacho mana ka moket gie kama inyalo ndik gie kama inyalo ket gie mondo mi dhano ka dwaro gi oyud gie yo makare ahinya oganda jo Kenya. Gini tek yude piny Kenya ka. Ero kamano Cleophas. Yudo data tek. Kata ka idhie e counties kata government itself. Inwango kata kidonje website wa mag counties gi. Okinyal nwango ka in gi clear information manyalo konyi timo research moro ama nyalo konyi develop gimoro mane dwaro. Nikech wase lack methodology. Ineno gima timorega ni mbui ka jobe osebedo maluor tiyo gi mbui ka luore gi weche mag cyber security. Ineno infringement of data and stealing of that information. Tokoro kaka director no se wachoga kai ni from Konza City sani igero data center. To data center ni ibro yudo ni kose gere nikech nyaka kidwa access gimoro nyaka obede pool. Pool moro maki Google that pool tidhi yudo ka that information is residing a pool no. Koro first step en mar gero that data center. Through the authority of the ICT authority, to kichaka kao data protection authority, to ichaki kao Konza Technopolis, tikelo ki pamoja. To gingiyo ni koro wadwa ni mondo wa commission data ni mondo timre nade this data center mondo bed accessible to the public. And seche migero data center ni iketo mikakati mag securities mag data mariside kani. Nikech ino ka osebedo matek yudo data. Nikech kidhie counties mondo mi yuda data maybe dwaro kata the finance bill manokal maybe 2023-2024 ama nyaka ni county chakre ngeni okinyal yudo clear data kaka county no chakore. Ngeni sano ningo beni kata mondo wangi 15 years of devolution oningo beni wangi oni to counties wo kane gichakore ne gin kuma nade. Governor mokwongo no yude kuma manade. Governor mara riyo kobiro to osekete kuma chalo nade. Koro nyalo no ka data no is easily accessible maembi nyalo timore nade. Nyalo kata predict godo koro kata ko keto AI wanyalo wacho ni Migori County wani kwangi in the next 20 years to come kama ikaka Migori de timore nade de bedo. Tino kendo another good thing inonkoro kaka Konza Technopolis, it is a good idea because an kata jo wa mag sirikal kata mag counties nidwa the US dwa the South Africa mondo gi benchmark on technologies. Wan gi technology Konza City kaka onyalo better our counties to gi bombe mantiere counties wago. Kwa dhia ka Konza ka wanyalo yudo gigo temo nyalo relate godo. Koro data nyaka bed accessible. To seche modwa kao nonro gi
to wang'iyo ni mikakati mane mokel makata ka kao data ni okanyal tiyo kode marach to data mayudo ni bayudo data makare mok data mobedo fabricated and data manigi miriambo makata ka kori make decision on a data ten data main godo sure ni my data makare mana manyo inen koro gero that particular data center plays a key role when it comes to accessibility of data. Onego bed gimoro mantie center koso magi bede nyalo wuok modhi nyaka kor gwenge nikech ng'ato nyalo wacho ni ponono kama gintie ka nonro ma itimo nono gi samoro itimo ka wacho ni manyo jogo matimo masters and above jogo mantie masters gi PhD magi kama gintiere gigi moko nyalo ke nyaka konde mamoko wacho ni mbalariany ma Moi kuom ranyisi mantiere KSS Eldoret Uasin Gishu County kanyo bed gi center moro achiel Jaramogi Oginga Odinga mantiere Bondo oyud moro kanyo kama entiere e counties gi duto konya bedo kae to bang'e ren kaki ichope en moro manyalo go kang makare koso gin gik manitie kisengo wacho data center mantie walose mantiere Konza John Opio kata dir John Paul kaka dano John no se wacho ngeni sani ngeni kan waketo ga servers niketo gima chalo koro kaka kamera mang'ioni ngeni macheche Savana maka adwa access maybe information moro tadonje server room kanyo ta login to ma is a virtual server okochuno ni server ni nyakobede kor gweng okochuno ni server ni obed kata Moi University or Kisii University or Rongo University neno anyalo bedo ni an Kisii University ama an Rongo University tanyalo access the virtual server mantiere data center muket kanyo Konza City so long as I have a secure link to me parameters ma atiyo godo access monda yud information madwaro no koro ibro yudo ni tich bedo makare koro moloyo ni ati mondo wachak distribute ni maudhi Garissa maudhi Mombasa maudhi kanyi kwa seket a virtual environment en luase muketi nikech sani anyalo communicate kodi anyalo ndiko ni message to message okabineno ka wuok e simba odhi inibro yudo mana received kumolo kaneno otiyo gi gimoro ni virtual internet virtual environment mokwane kaka data gi bedo converted into electronic magi dog ma simbi chak dhi ang'owa dhi translate gi mi yud message madwaro koro seche ma Konza City ose keto nini this data center it is a virtual thing koro access will I don't know kaka gibro chiwo access but it is not something ma nyaka wa distribute e kondete ero kama na John Paul manaka mwacho